Riwruok mar weg kembe kod bache opogore paro kod sirkal ni ndalo 20 ma omigi tin mokalo mondo gilure kod chike ma idwaro ka ywak ni giyudo lal maduong' are nyocha ne lesen magi mag ohala wach ni winjo bed ni giyudo manyien ma oyangore bang' weg kembe manyuoyo kong'o rado kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ewi weche kedo kod math ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji kaka imiyo ler kod Walter Nyambaga. Jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki ogai mar obila Jafet Koome to kod jagoro mongire migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo kati moromo kod riwruoge mag weg kembe manyuoyo kong'o to kod bache e katiegruok ma GSU bade ma Embakasi ka ema pogruok e paro e oyangore kind kembego to kod bache kanyakla kod sirkal ka giywago ndalo 21 momigi ni pot mokalo mondo gilure kod chike moketi. Operation unakuja unaambiwa na chief wamefunga ama ndio wamefunga, hata hakuna barua unapatia kuambia ufunge ama unafungia nini. Hiyo operation ningeomba kama ni operation kama hiyo tuanze inspection afresh, tuache kufungia watu wengine wako. Let us start a fresh inspection because the operation already we have closed 40%. Bendegi kone nyaka sani gisebedo kage kwano lal maduong' nyaka yande ruch oko lesen mag timo ohala mag. I would want to urge serikali ya leo na CS Kindiki nimesema tunakusupport, but let us do a proper inspection. Tuache kutuma watu tu wewe funga wewe enda nyumbani. Watu wako na pombe zao walikuwa wamefungua mitungi zinaharibikia huko ndani. And we'll be happy sisi wenyewe tukuweko kwa hizo inspections. Kwa magwechi bache kod kembe manyuoyo kong'ogo ne othichi oko ka sirkal onyonore ni onge dok chien e kedo kod yedhe mamero ji kanyakla kod math ma ok opuodhi. This matter is devoid of any other consideration except national security and public safety. Therefore, we are very aware that these decisions and these measures must be implemented and enforced. All the relevant agencies have been directed to make sure that this operation and the measures are in place. Kindiki kone kata bedo ni ohala no kelo suru maromo nade tongang ok ne gichiw thuolo e ka jatelo no koni apisas mag sirkal manie ohala no mondo gwe tawo mapiyo kaka nyalore. On 6th of March, all licenses that have been issued by county governments across the country contrary to national law, namely the Alcoholic Drinks Control Act. Some are next to schools, next to residential areas. Those licenses are revoked, and those places, any premises involved in storage such merchandise is being destroyed so that we can destroy the capacity to manufacture evil. Weg bache to konil wenji kedo kod yedhi mamero ji to kod math moko podhi sani koro itiyo kodo e kod county commissioners kanyakla kod komanda mar keyo kunde mok gichwe ka josiasa bende tiyo kod thuolo no mar yuto. County commissioners huwezi enda kufunga establishment ama premises imekaa for 30 years juu ya kanisa ama shule. Kuna nani alikuja mbele? Tungetaka kuelekezwa watuambiwe nani alikuja mbele, lakini sio kufunga. Unafunga kijiji ingine unaacha kama inafunguliwa. The fight on the ground or in the counties atupigana sasa na pombe mbaya, tunapigana na watu wa biashara. Yakuroboka jwanga amuna wachne rach amuna okelo wach ikidima sirkal medo kaso chenro mar seto jogo mauso yedhe mamero ji to kod kuonde mag nyuoyo kong' kakoro sani to yangore ni opimne muya kod wipeke. Penjo maduong' ni sirkal biro tieko math moko puodhi kamano. Walter Nyambaga, Ramogi TV.